Hello, hello. Hello. Eh, eh, ok awinji maber. Ok awinju maber, an an ok achopo. Ok achopo e liel kendo ago erokamano kuom miyauru thuolo mondo aba atim nenda chieng' kata ka an mabor kamano. Eh, nyithiwa. Achieng' nyo otemo. Kata kuwacho ni Achieng' nye rach, aa, ato kik koro ati Achieng' kendo ne ber. Achieng' koro odong' kaka puonj ne nyiri mawuotho helu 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 helu. Ero un mumoro wang'u ang'e ni udwa dhi e kata bang' tieko winjo neno ni. Udwa dhi e kata. Koro ubende wuothuru awuotha ka chieng'. Uneno kaka otim nenda chieng' ka. Ato nawinjou an, an, an mabor fare motama chopo. Kadem ka to be dachop achopa. To josakwa wa makono e ok otimre maber. Kendo jokadem ok owuoyo maber lakini wakawa akawa kamano onge gima dwatime. To Achieng' to koro odong' ne puonj ne nyithindo masani momoko ni akia ni Gen Zs awuoth awuotha nendi ne watim wang'ni to ok natim e simo kama nabi wang' gi wang' Achieng' oriti lakini joma odong' lokre uru an atimo neno ka an koni nikech nafas ok anyal yudo mar biro. Ero uru kamano kuom miyau sa matin ni.